ahinya e kinde ma okinda kaachiel kod Mheshimiwa loso. Wachni mogik kotudore kod higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo jatelo e pacho ka. Joyce, erokamano kendo mar tieko koda. Yiena mondo achak gi duoko mheshimiwa. Achiel, sirkal iyiero mondo oti ne jopiny. Dongruok mobiro e Luo Nyanza ok en favor ne joluo, en ratiro margi. Luo ok en Uganda, Luo ok en Tanganyika, Luo ni e Kenya. Dongruok ratichgi. Apimo ne moluor John Pesa sama pok wabiro ka, gik ma natimo kanatudora gi sirkal ei Nyakach. Mujumbe pok otimo kawuono higni 15 achien. Omiyo ayie ni tiyo gi sirkal to ber. Mano ayie, tiyo gi sirkal ber, kelo yot e gik mang'eny, e ndiko nyithindo, e timo ang'o, ober. Gima rach na, ni jotelo nyaka e Luo kucho okawo gir broad based ni olokore freji mar kwelo, gin be gikwelo matamre gi nono, gikwelo kotit e nying broad based. Sani kineno dongruok mitimo e Luo, e Luo Nyanza gi, Governor ringo go miwe ni en emokelo, to kidhi neno nus 70 ewi 100 owuok e national government. Kineno jolweny kodhi loso stadium, kineno jo shipyards kodhi loso paya, ok en governor, en national government. National government, Eh? Iwinja? Omiyo adwaro ni wawe wuondo jopiny, jopiny mondo ong'e ni achiel, dongruok ratichgi. Ruto ok okelo negi gimoro In ma pok e nokelo. scale of 10 inyalo miyo jatend piny adi? Atieko, atieko. Tieki. Joyce, atieko. Wawe wuondo jopiny, wawe jopiny mondo ong'e ni dongruok ratichgi. Lam ma mioro gi masara no, ratich jopiny. Ma omiyo gichulo go osuru. Jo governors gi wabunge, omiyo ayie bende gi moluor Raila Odinga ni wajumbe odhi otim legislation gia e wach CDF. Moluor William Ruto nodonjo koting'o mana muma ni en ok omadh kong'o, en olemo piny maru mumbe e kodonjo to yudo ka tich tek matin. Igolowa ka mogik William kwatieko. Ruto nowacho ni jomofuwo orumo e Kenya kuom 10. Kanono Ruto gadier, amiye 3. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aoro ote mara mar kuyo e lalo osiepna Dalmas Otieno Anyango, nyicha en osiepna mane wagore go simo. Nyasaye oket chunye kamoro. Erokamano, erokamano ahinya Eric Okeyo, janon siasa.